Kodhi bele ni jatend migao mar jotije piny owacho Aisha Jumwa koro ni thuolo ewi bura mar nek ma osebedo ka luwe. Jomin bura okone doho ni koro Jumwa biro bedo janeno mar sirkal ewi burano. Komachielo bende miyo manyinge Sara Wairimu bende oyudo fuong'ruok bang' jomin bura golo oko bura ma yande tude gi nek mar wuon pargi miluongo ni Cohen ma en japiny Netherlands. Jafwambo marwa Aisha Jumwa nigi ler mar wachni. Ogai mar jomin bura Nurdin Haji okelo resruok ne Aisha Jumwa bang' golo ne oko bura ma osebedo ka luwe mar nek mane otimore higa 2019 kuma ne ogoyo bunde jago manyinge Gumbau Jola e kaunti ma Kilifi e kinde yiero ma adundo maganda. We applied for review under Article 157. The premise being that an innocent person is being persecuted. The civil society will be looking to kill Aisha Jumwa's political career, and that is why she was charged. The DPP agreed with us. And today, the DPP has made a formal application to withdraw the charges of one Waziri Aisha Jumwa. Aisha Jumwa will be a state witness because she was present. Jumwa makoro dhi bedo janeno mar piny owacho dwarore ni ochopie doho winjo bura tarik 21 dwe manyien. E sechego bende, ogai mar jomin buche Nurdin Haji owito oko bura mar Sara Wairimu gi nyawadgi Peter Karanja matudogi gi nek mar johala mar piny Netherlands Cohen. Bura no koro biro dong' mana kitimone nonro mar fwenyo gino mane okelo nek mar Cohen gi weche magwenyore ma oluore. Kumachielo okinda pisa mar obila Ahmed Rashid ma itudo gi nek mar rowere ariyo moko Jamal Mohammed gi Mohammed Heri mane otimore tarik 31 dwe mar adek higa 2017 owacho ni onge gima tudo Rashid gi keth modonjnego. Rashid mane tie tesendo bila mapangani nodonjne gi nek kaluwore gi tipo mane luorore e mbui manyiso kaka rowere go ne onegi kendo wachore ni obila Rashid ema notimo nek makamano. Kata bedi ni rowere go ne osechiwore e lwet obila kendo ne gionge gige lweny e dendgi. Jodak gi johala ma Isli gi aluorane koro dwaro ni Rashid owe thuolo kendo oduok e tich ni mar en ema oseduoko arita mane onge kanyo kendo kedo gi timbe maundu mane medore to gie sani gidak kendo ohala dhi nyime makare ma onge rochruok mora mora. Jana nimenyang'anywa simu iPhone 4 Plus the last night na 200,000. Okay, tutalia sisi paka lini? Siku 7 Rashida yuko kwa field. Tumehangaika. Tunataka Rashida arudi kwa kazi yake, aendelee na kazi yake. Betty Juma, Ramogi TV.